Komachielo jawach e lo piny owacho Isaac Mwaura odok ne jatend piny William Ruto kaluwore gi weche mosebedo kiwacho ni ewi chenro ma osebedo ka oyango kata oyawo e pacho ka. Koloso e twak mare Mwaura wacho ni en ting' mar piny owacho manie tich mondo one ni chenro duto mag piny owacho mokalo otieki e yo makare. Mwaura bende olero ni chenro gi duto gin mana mag chwalo dongruok e pacho ka kendo mag bero ngima oganda jo Kenya. Tukumbuke kwamba serikali inaendelea zaidi ya awamu awayo yoyote ama muhula awao wowote, kumaanisha kwamba iwe ilifanyika, lazima miradi hiyo iweze kumalizika, na ni jukumu la serikali yoyote ambayo inakuja mamlakani kuendelea na miradi ambayo ilikuwa imeanzishwa hapo awali, kwa sababu serikali ni moja, tawala ndizo tofauti, lakini wale ambao wanaofaidi ni Wakenya wenzetu.